Achieng bende ka intiere kaunti ma Kisumu East ageno ni podin bende luwo twak achiel kachiel ka intiere studio marwe kaunti ma Kisumu winjo kanyo ka Tom Duku loso kachiel koda odoyo widi ote bende iwinjo manya kwa Ramogi Achieng chwalonwa kata kamano kata bedo ni odiochieng manyoro ne en odiochieng rapara jopiny nowuok oko familia mag jogo mane owito ngimagi kata ne utho e kinde ng'anyo mano mag higa mokadho maduong' mogik mane gidwaro ne gidwaro ratiro penjo en ni bende gibiro bedo ka giyudo ratiro kaluwore kod weche mopogore opogore makoro timore e pacho kae kaluwore ni en higa achiel koro to moko kuomgi bende osebedo ka ywak ni kata ywak margi mane gichwalo ne IPOA nyaka sani pok onyago olemo moro amora. Ita mage ma wacho ni wadwa siro mondo jok monego tim tije makelo ratich ng'ato mondo oyud ni obo yudo haki ne kotimo gik makamago to ibo yudo ka japiny ng'eyo ni ka gimoro timne marach to sirkal bo miyo oyud ratiro manyalo kweyo chunyi. Kirango kaka gik moko sitimre kaka itimo nonro sani ji ywag ni IPOA ahinya nikech kata wawach marwa mar baby pendo ni ineno kaka duoko no wuok chuny ji tho nikech kata ka gimoro timre ni tiyudo ka ok ibi yudo duoko manyalo mi kwe to gik motimre gi to jopiny oneno egin wadwaro mondo kata ka wacho jodog chien mondo IPOA bendo tieg mondo sama gitimo nonro gitim nonro mondo giyud gik moko maka polis achiel moro otimo gimoro to ng'ano imako mondo kik omi moko bendo tim gik manotimo ni. Wasineno kuonde moko ma polis osimak ma kama gitimo marach to omakgi ma imiyo gi ratichgi mantiere e sheria mondo gimbende gibet gi thuolo ma ginyalo wacho kaka gima ne gitimo no ne time kisheria amboko time kisheria. Mane ma jopiny dwaro ni to ka waneno ka pile pile obila moko timo gik moko ma hinyo ji to kinyne kende ochwale mana kamoro to gigo pod dhi nyime mane ma hinyo jopiny. Koro mano emidwaro ni jok moko kaka IPOA orang gikgi mondo gitim gik moko ma konyo ji mondo nonro ka polis otimo gimoro ratiro mar dhano no obini dhano ni jonyuolge kata jogo wetege nyimine gi anyuola margi mondo winji ni otim nonro manyalo konyo mondo giyud gimoro makweyo chunygi. To pile pile kineno gima timore itiyudo ni jok ma onego ji kineno to ogol mane magin ji koro wacho ni onge arita malong'o to magi gik ma aparo ni police service egin accord manobedo signed bang' tulo mane wantie go cha nowacho ni nitie gik moko malokruok nyaka trainings moko mopogore opogore to wasineno ka lokruok gi chako bet to samoro achiel kachiel ka polis to pod timo gik monego tim ka kisheria kaka mako mane waneno nyoro ma twe ng'ata nyaka ng'ut nyako moro mane wuotho okete e TV ne waneno. Koro ng'ama wuotha to inidwa deye gi bakora mage gik mamiyo chuny ji giwang' kabisa. So order nyaka bedi to jok ma respect rights mag jopiny bende ka polis kae ma ok igot fuonde ng'ato to kinega ng'ato adharani control bende ntiere. Koro training aparo nego medre kanyo bende mondo ging'e crowd control kaka nowachi.